Merry Christmas ne koramaga juang ka tuli marwa ke chendo ni marati la geno ni nyasi mari mar Christmas odhi makari odiochieng' matai paro ko dabich dwe mar 12 higa mag 2020 ganda e pachoka kaachiel gi pinje ma okono riwore nyasi ni mar Christmas waikoni weche mathoth kotende kod mago kaachiel to gi mamoko to mokwongo magi thuond weche. Gli uomini nel mondo affamati di potere e di denaro. Jo Kristo dialo nyasi mar Christmas mamoko kuomgi oyie ni e kar nyuol Yesu, misa, lamo kod chokruoge mamoko bagi ka ihingo godiochieng'ni. As united as we are praying for peace and more peace in our country. Kaka ote mag nyasi mar Christmas jodolo jiwo jo Kenya mondo miyo ji okwe kod achiel mar oganda. I will not actually give you a blanket criticism to each other. But we're seeing, for example, church leaders associating themselves with the injustice. Raila Odinga oseo jodolo ma osebedo ka yiene jo siasa tiyo marach gi kanisa. Machiegni kendo nyakoromga juang' e chendo ni marati la geno ni riyo makare gokono mbaka wantiere kanyo layo maroti machuok ariyo adek auchiel nono ka bende wantiere mbui RAMOGI TV anyate Facebook nyiswa pachi kotendo gi magi mwaiko ni bende nyalo ros mos mago ma Christmas familia kaachiel kod oganda kata mana jo gweng' gosiep nyakoromga juang'. Machiegni nyinga Lydia Oke wantiere kanyo gi Elizabeth Otieno maloko nwa wechegi. Misa kod nyasi mamoko mag lamo no bagi gi kanisni mopogore opogore ma oyie e wi nyuol Yesu e odiochieng'ni ma otisi ni Christmas. Ote makwe kod mago kaachiel kod mago mari wi oganda omed jiw gi jodolo manoloso. Jafwambo mara Jitho Mondi lero na mathoth kotenre gi ote e wi jodologo. Koa e roho Israel nyaka e power of Jesus kopere nyaka e Anglican e kind mamoko. Jo Kristo moyie tarik 25 dwe mar 12 kaka odiochieng' nyuol Yesu oriwore mar paro nyuol mar Kristo kaka yie margi dwaro. Ka jodolo mopogore opogore bende ogolo ote maggi. Archbishop ogonyo ngede mar Power of Jesus around the world Kisumu okwayo oganda mondo bed mabor kod timbe maundu e kindegi mag sikuku. Christmas ni kiko bed mar mayo ji gimoro, kiko bed mar nego ji, kiko bed mar chandruok, kiko bed mar donjo od ng'ato kendo ketho mondo ma ng'ato, kiko bed gima nyalo miyo ng'ato hinyore, kendo kiko nego wabed ni en chieng' mwamadhe kong'o mwadwa merie kaka wan mwadwaro. Onego wabed jomoritore maber mondo wadag aming'a piny montiere. E kaunti ma Nairobi, jodolo mag din kopere kod Anglican kotelnegi kod Archbishop Philip Anyolo mar kopere okwayo kwe hera kod kanyakla mar oganda. As a moment of us Kenyans as united as we are praying for peace and more peace in our country. We thank God for the gift of the former president who is now playing an international role to unite the countries that are around us, because their peace, their unity is also our peace. Pia ni siku ambapo tunaangalia tutawezaje kuponyana, kwa sababu tulikoseana, tulitukanana, dhaniana vibaya, umetuibia kura, hujatuibia kura. Wengine tumepoteza hela kwa sababu ya biashara zimekwama. Reverend William Kangu maro Israel Nyamasaria kaachiel kod jodolo mamoko to ne oloso wi konyo oganda makech nego kata ma ok nyal. Ma biro e kinde ma piny Kenya osebedo ka chwalo konye gwenge mopogore opogore pachoka. Counties moko e Kenya ka nigi kech malichanya. Waneno kaka gichandore. Nyithindo onge chiemo, jomadongo onge chiemo, chiayo onge chiemo. Waneno ka githo, waneno ka giwinjo malit, waneno ka gikwecho. En gima ok yot nikech mano nyalo ok timre pile. Nyasaye dwaro ni ji mondo riwre, joma onge go gi joma ongo mondo riwre, joma nigo mondo mi joma onge go watim contribution mondo wakony nyithind Nyasaye. Ke Nyasaye wakonyo nyithindego ten mwakonye.
Ote maduong' mathoth jodolo oro ne oganda jo Kenya odiochieng' ma kawuono en ni mondo ginya kwe, hera kod kanyakla mar oganda ok mana e kindegi mag Christmas, to kata mana ka gichako higa manyien 2023. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhiba mwa Eldoret Nyakoromoga Juang jatenda piny Kenya William Ruto riwore gi oganda maho marokak e kaunti ma Uasin Gishu e nyasi mar goyo erokamano. Ruto duoko erokamano ne oganda e kaunti no kuom sire lwede yiero mokalo kamendo kwa oganda jo Kenya mondo miye mana thuolo kapok gichako neno lokruok mora mora wirani pod otimo ikruok makare maneno ni obero chumi mapachoka. E limbe mare boma ma Eldoret, jatend piny Kenya William Ruto singo medo riwo wi oganda jo Kenya kanyakla ka okodeo kon mana gi goyo mbulu kata dhoudi magiae. I give you my assurance that going into the future we have set a new standard of the politics of our nation, that going forward we are going to have politics that is devoid of ethnicity and politics that is devoid of conflict. Jatend piny kwa jodolo mapachoka mondo med lamo ne piny Kenya. Nachukua tena nafasi hii kuwauliza viongozi wetu wa dini waombee taifa letu la Kenya. Hii serikali tumeunda kwa maombi. Ruto singogero piny Kenya gi osuru mapachoka kowacho ni sao sechopo ma piny Kenya ok nyal dhi mbele gi holo menda e pinje maoko. Wale wanajaribu kuniharakisha, mimi nataka niwaambie mosmos, pole pole. Wacha tupange kwanza uchumi wa Kenya iwe on the right footing. We cannot continue kujenga uchumi wetu tukikopa pesa. Tunakisia ya kwamba tutaongeza ile mapato ya ushuru katika taifa letu la Kenya by 20% this year. Bendo singo neno ni piny Kenya ni kod chiemo moromo. Nimefanya mkutano juzi na viongozi wote na tumekubaliana ya kwamba tunataka tuwasajili wakulima wetu. Kila mkulima tunataka ujiandikishe, utuambie uko na ekari ngapi na unahitaji mbolea kiasi gani. Ndio tuweze tukupatie hiyo mbolea. Tuweze tushughulike, ndio tuweke mpango maalum ya kuzalisha chakula. Ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa. Ruto medo chwalo chenro mar medo pidho yien e pachoka. Kokwa jotelo mopogore opogore mondo tigi jopiny eneno ni gipidho yien e miechgi. Ogai marazimio la umoja wan Kenya Alliance la Mlodinga okwedo tend kanise moko kuom loko ng'egi ne weche maricho matimore pachoka kamoko kuom kanise chiwo thuolo ne josiasa mondo mi oti kod ute lamo yor siasa. Raila Loso kano yuore lamo e kanisa mar ACK Nyamira mantiere Bonde County Masia. Simfo Sokinda ntiere kod ler mar wachno. Mana kaka jo Kristo mamoko, Raila bende ne oyudo thuolo mar yuore chokruok mar odiechieng' Christmas. Kaka uno ne oyuore kanisa Anglican Manyamira mani Bondo e County Masiaya. E thuolono mare mar twak, Raila oseo jodolo masani obedo e opara manyime e rwako josiasa e kanisa kendo rocho ndhadho mar lemo karanyisi en donjruok mar jodolo weche mag yiero mapachoka kendo ma okone chwe miyo jo Kenya ok yud ratiro maggi. And the church should fight firm against injustice. I will not actually give a blanket criticism to the church. But we're seeing, for example, church leaders associating themselves with the injustice. Raila kwayo bende kanise mondo bed kaka ranyisi maber e konyo jo Kenya yudo ratichgi. Raila owacho ni e kinde lando duoko mar yiero mar jatend piny e yiero ma higani nonyiedhore lela ni kanisa notigodo e luoko richo manotim kod duol mar IEBC. What happened on the 15th of August in our was shameful. When you saw the judge standing in front of cameras and trying to sanitize a very flawed process. Bende okwero jotelo mapacho kama siko dhie ute lamo mar lando chenro magi mag siasa kwa wacho ni kanisa ok en kar rango tije ma piny owacho timo. Church will not be used as a political platform. We never go to the churches to portray politics. But yes, you have today the top leadership in the country. Every Sunday there is this church, that church, shouting at us, oh, the government has done this, the government is doing this. Government programs should be
given in government offices. Raila nochopo nyasi no gi jotelo mamoko kamoting'o min ode Aida Odinga, Gavana ma Siaya James Orengo, Seneta ma Siaya Oburu Oginga, Gavana machon ma Siaya Cornel Rasanga, Jaod bura ma kaunti ma Kisumu Ruth Odinga e kind jotelo mamoko. Ote mar jiwo jotend luo moyier bende ne okowe chien. Nidwaro ni kaunti ka kaunti obed gi factory. Ing'eni Siaya ka onge factory wanyalo wacho ni nyalo kelo value addition. Koro e higani wachako gi joma puro mchele Yandaswam, obedi Bondo, Yimbo, Sakwa, Galego. Wakelo orego marego mchele maparo ni nengo duto biro bedo molos ne bilion achiel. Simfros Okinda, Ramogi TV. E kinde ni ma Jokristo dhialo nyasi mar Christmas, jokanisa mar African Christian Church and School mantiere Ndakaine kaunti ma Murang'a to yudo mor mar rwako kanisa manyien ma ogene gi jakom kambi mano mar All Media Services Dr. SK Masharia kod minode Gadhoni Masharia. Kanisa no ma osebed ka igero kuom higa achiel oyawo yanga kawuono nyasi ma oyuore gi Masharia wuon kod minode Gadhoni Masharia. Kwa dhimbele nyakoro mga juanga gi weche mamoko ni Papa Mardin mano mar Kopere Papa Francis okwayo Jokristo mondo par jogo mokali e chiedhnade mag lwenje kod keche piny mangima. Notelo ne Jokristo mag din Kopere piny mangima hingo odiechieng' Christmas e log tich mar Catholic mantiere St. Peter's Basilica e boma ma Vatican. Wycliffe Oko ntiere kod ler mar wachno. E otieno mar tarik 24 e laru mar St. Peter's Basilica, ma en log tich mar din Kopere piny mangima, mayudore boma mar Vatican. Jokristo e din Kopere molo eklesia mar goyo erokamano ni odiechieng' makende magin kanyakla kod Jokristo mamoko giyango kaka chieng'no mane onyuole jawar Yesu Kristus ma wuod Maria. Tok thuolo manok to misa chakore ayanga. Alam kwako lwasi mar St. Peter's Basilica duto ka irito ranyisi mar nyuol Yesu. Tok nyuol wuoyi Yesu Kristus, Papa mar din Kopere Papa Francis iriembo mos gi kome kochomo e altar mar rwako kendo gwedho nyathi makidorono. Kokalo e kido kod timbe mag din Kopere, toke no to iko wuod Maria nyaka kama oyiedhe mani kod ranyisi mar kul mar dhok. Gie kinde ni imiyo joneno thuolo mar neno wuod jawar Yesu Kristus, ranyisi ma ipimo gi ndiko mar muma e kinde nyuol Yesu e boma ma Bethlehem. E ote mare ne Jokristo duto e piny mangima, Papa Francis okwayo Jokristus duto mondo oparie jogo makali midhiero mag lwenje kod kech ka okwedo lweny madhi nyime e kind Ukraine kod Russia. Perché mentre gli animali e kinde ma jamni chamo chiembgi ma gin lum kod obok, dhano ma odak piny to ni kod riyo mar mwandu, telo kod loch. Riyo mamiyo gitieko jirendegi, owetegi kod nyiminegi. Lwenje mathoth matimore kuonde ma opogore maratich jogo ma ok onyalo yudo e hinyruok maduong' moloyo. Giustizia. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Nyakoro moginda kapar kod ariyo bang' sa achiel mamidhiambo chendo en ratilero kamano kuom kete mana kae Ramogi TV na nyisi kacha ni wanyalo goyo kodi mbaka neno kanyo ka ogala kinyi wacho ni ento ayogne dada no akiani en dada mane kata kamano wacho ni Merry Christmas. Kaito bende kang'iyo kacha nyakoro mga juanga neno ka ote medo dojo oganda golo pachgi mopogore en osomo di mano kanyo Reverend wacho kanyo ni en okwayo ne jiduto hawi makare e nyasi ni mar Christmas. Elisha Odhiambo wacho kanyo entiere asembo nyago kwa hamaber ne johera duto mag Ramogi TV. Benia Odhiambo, Ezekiel Hezma, Stephen Otiwa mwalimu bora bende wacho kanyo ni en bende entiere suba kagin kanyo gi Carol Steve Otiwa kata kamano wacho kanyo kwa hamaber ne Loveline Fiza Blessing koda wuode Manu Favor Trevor Otiwa. Dennis Juma bende wacho kanyo ni entiere nyandiwa ne Ramogi makare Lavenda Gaya kachiel gi Joyce Ochieng wuod Mary anini kanyo Silos Dibon Samuel
Chenje bende wacho kanyo ni entiere kodwa e chendo. Mondi Jarueya bende wacho kanyo osemolo ka gin kanyo gi baba gi Michael Onyuro e gwenge mag Rueya Kano Kolwa East County ma Kisumu. Nyakoromo Gajuang wamen manda lamo ne ng'ato ng'ana ko Jarueya kanyo wacho kanyo ni dende lit matin wakoni chango makare kata kamano yo matin kwa duogo pod wantiere kod weche mathoth bang' yone kete mana kae Ramogi TV chenro en ratil. Je, ulijua kwamba unalipia maji zaidi unaponunua softener ya kawaida badala ya Downy Concentrate? Downy ni concentrated zaidi. Kwa hivyo, lita moja tu ina freshen na kulainisha nguo kiwango sawa na lita 2.5 ya softener ya kawaida. Usilipie maji zaidi, lipia kuwa freshi siku nzima. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Pony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Chiegni kendo nyakoromo Gajuang erokamano kuom medo kete mana kae chendo ni maratil. Wadhi mbele gi wechego manyien atere nyake kaunti ma Kisumu kama nyasi mar giko higa e chuny boma ma Kisumu motisi ni Kisumu Fest manyocha ochakre ayanga chieng' tarik 23 ma dweni pod dhi nyime kaunti no ma Kisumu. Otieno mane piny orugodo odiochieng' ma kawuono nyasi no noyo oganda karom gi ka nyone gi mor mano mar rwako odiochieng' mar Christmas. Oganda, jongolo, jower kaachiel kod joyalo nyotimo kesha ya paya ma Jaramogi Odinga kod manyochwe yotiene bomano nyoko mono ganda bago nyasi. Washerekea igine Christmas gio makare kubodi tashushi mora marach manyalo bedo. Akwane ji awi maber mar Christmas sana jo Kisumu dala ji mondo bedi gi kwe e Kisumu. Sali ochumi pod oidho onge nyaka sirikal mondo donjo manyien ni onge gima osedwoko piny niya ni mato gima nwa pango nunu waboduoko no piny pok odwok piny kata achiel. Koro kitiyo gi pesa marach to higa manyien bro bedo matek seriously mondo manage family. Koro nakwayo ni joma serekea Christmas joma nigo to serekea maber inyalo serekea to the best of your ability, lakini joma nigo opunguza gharama mapiny odoga piny kabisa because January dhi biro gi school fee, January dhi biro gi burden moko go to ki overspend ibono nka koro ina oko mar gimonego tim. Koro wan kaka jo environment no amor kabisa gi Christmas ni because we have achieved so much in the environment space. To message na kuom ji duto ni mondo girit mazingira margi. An gima daero mang'is owetena kik gijali sana gi mambo ya Christmas.
kawe kaka iyude no en gima dhi to rumo kendo chako duogo kata in go kata ionge go. Be proud with what you have. Kwaya Kisumu nyakorom gajonga teri nyake county ma Homa Bay kama od bura mar ariyo mar county ma Homa Bay nobedo kod lwenje mathoth. Lwenje mano dhi nyime nyaka ka odong dweche manok to ibago yiero maduong' ma higani. Spika manyien mar od bura no Julius Gaya kano ka otelo to nosingo ni lwenje go ok chak bedie kendo e od bura no. Nyakorom gajonga okenge mage ma oseketo. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich noloso matut gi Spika Gaya mamiyo wasigande kaka chenro mar tayo od bura chalo. Julius Odhiambo Gaya en jasiasa kendo sani en spika e od bura mar adek mar county ma Homa Bay bang' bedo MCA ma Central Karachuonyo Ward e limbe marwa mantie pare kar chund bura ma Karachuonyo. Odhi nyime kod tijene mag pacho, otweyo dhoge kaeto tero achiel kachiel nyaka e puothe mar olembe kendo chenro mag pur en achiel kuom tije ma otimo. Ana japur kendo apidho lembe dalana ka, apidho dhok, apidho ga gwen be, to kendo chambe napidho. So mind I took aparna I inherited it from my mother, late mother. Ne japur motegna ahinya. E yiero maduong' mar 2022 Gaya ne kodogo laro kom mar MCA bang' tiyo higni 10 kendo ne oketo maino e kampen mar kom gavana kane osiro lwedo gavana Gladys Wanga. Akechan nasewere MCA from 2013 to 2022. Sama niji chamo lineups awan na team up ge gavana masani gavana Gladys Wanga. To kane kaka siasa ne dhi mbele saja ni chung mang'eny mamanyo governorship to kane ji dhi mbele ini paro no tim gimoni consensus omabeka. So some team consensus Gladys Wanga became the governor and Joseph Yugi Mogonga became her deputy. That is the team no they go nyaka the elections. Toki yiero ne odhi laro kom speaker od bura mar adek mar county kendo ne oyiere tielo mokwongo ka okoni sani en gi ting' mar UMCS te mar thiro tulo mane one e od bura mokalo. Luckily enough no yiera speaker mar assembly kio no yiera gi first round na yudo out of 54 na yudo 40 votes out. And I'm going to work for Homa Bay to the best of my knowledge. I will make sure we whip all the members of the assembly to support the cause of the government. Nyaka ne yiere komno dwe mar 9 higani Gaya ne kod nyadhi ni MCS osekalo paro mag chike ma opogore mageto dongo county ni. Assembly mokalo chan noko kalo climate change bill. Within a very short time, when your first track, more members okale. Kendo wasekalo ne governor the nominees mag CECs gima prodong en chief officers wasekalo nyaka county secretary mon gi professor Muk kaka county secretary marwa kaeto wasekalo delineation bill mapogo county government into smaller units machalo mabogo ketu ka position maga village admin ginika wasekalo report ma very critical e weche mag oversight machalo report mar public accounts committee en kod chir ni koko mane one e od bura ma okalo ok chak timre kendo e od bura masani. Gima timore ni ka leadership ok ber, the speaker is the head of the assembly. Ka speaker indo konchiel we don't expect assembly to run smoothly. Members masani gi ung'eyo nyingi assembly ma 2017-22 chanigo okidwa gichak idhi that same situation. Ging'eyo gik mane kelo koko gik mathindo thindo assembly ka yowe wuoro mane kelo gimo timbe ni cham kendi ma jomoko cham to mano expect koko. Bende okwayo MCS e od burano mondo ti kanyakla ka gibed kod teko mar rango motegno kaka tend piny owacho mar county tiyo. Gima samoro kelo tabu members mag assembly ka members moko iywayo from by the executive. Tieni ka executive ok dwa timo tich malong'o
to gikelo chaos, wekelo tungni assembly, mondo assembly kik bed united. Kech assembly kubed united, ting'e timo oversight maber kabisa. So kaka ging'e ni gino gitim gik malong'o, to giketo some division amongst the members of the assembly. Because they set them against each other. Iga sani koro loko kendo ikruok sani koro dhi nyime marwako iga manyien mar 2023. Speaker sengo ne jodak e county ni od burano ni kod chenro mar kelo twage mamulo ngima jopiny ka ochopo iga manyien. Kendo sani warito mondo kelnwa CIDP mondo wa validate ko in the assembly. Kendo sani gimwa chano kendo mang'eny wan ga lot of bills and regulation. Wadwa kelo bills mar Nichi no kwa kalo check mar World Development Equalization Fund. Makoro pesa, mano petition manchi wakelo mwadi itere National Assembly. Masama jo National Assembly betermo entrench CDF into the constitution cha. Koro wambe kaka MCS. Mondo wambo wayurgi pesa, maicha temgo development. Moki unia, ninya kibedu ma loyal to the governor, eke yud development. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi thotho ganda jo Kenya modak e county ma Kajiado ne okodonje kuonde tongona e yango nyasi mar Christmas otieno manyoro kaluwore gi pek mar ngima kageno mar johala ahinya tebo ma Kitengela maloso omenda kaka pile kinde nyasi masikuku ne okochopo kare. Thotho ganda no wacho ni familia gi nodhi pacho wirani ga mokala thunga mar COVID-19 no kelo ng'ikruok e wuodhe mag sikuku. Bende giwacho ni pek mar ngima omiyo gi tang' etiyo gi omenda ka skunde ma pacho ka bende igeno yawo chak dwe manyien. Kata kamano weche magarita kweto no bedo kare ka onge timbe njore manoneno e thoth bombe ma pacho ka. Kazi iko chini kidogo, nafikiri watu wengi wameenda nyumbani Christmas. Pia compared na last year December last year kulikuwa na kazi mingi. I guess ni mambo ya corona nini, watu walikuwa wanaogopa kutembea kwenda ushago. Tuangalia kwa news tumeona kumekuwa na traffic and everything. So yeah, tunaweza zimechangia pia kazi kwenda chini during this festive period. Fikali pia watu wanalia hakuna do. So tunaomba tu come the new year mambo yatakuwa poa. This week sales imekuwa chini but compared to last week, because last week people were still here in Nairobi, but this week people may travel, they are traveling with their families, so mchana ndio tuko na sales but usiku ina reduce kidogo because people are not. Ramogi mane makelo giko mar chendo ni maratilo kamano kuom kete mana ka Ramogi TV aneno ka Samuel Achenje Rockrax kwacho wacho kanyo ni ntiere kodwa ka ntiere Karatina University aneno bende Forden Junior Mida Isanjili Lusaba bende wacho ni ntiere kanyo kaito Queen aneni kanyo ni wacho ni moro kanyo gi chendo. Colly Collins wacho ni mososipe ni kanyo ma untiere go Martin kod Junior to kamano kuom kete mana ka Ramogi TV yena mudalore gi kanyo ni kachanya koromga jwang wasebedo kanyo gi Elizabeth Otieno mosabedo kaloko na weche gi nyinga Lydia Ukeyo riti masane. Kambi mar Royal Media Services kwayo ni hawi maber mar Christmas. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222.